Akawa mosmaga magero odiochieng' janeno mar Kala TV kamoro amora ma intie kan gigeno ni Juma News bedo kanyo kadhi kodi rendo makare nyaka ochopo kawuono ni endi chieng' tich abich tarik 15 dwe mar abich higa mar 2026. Asemolo ka endi mar mondo mi weche manyien e kidieny mar diero odiochieng'. Weche manyien gi kendo ni kod Anne Tracy Ouma, jaloko marwa en David Abila. Arwakini machiegni ibedo kodwa nyaka giko. Natembea gikone to koro godwande piny ka yango kanyo koni sirikal ma pacho kaendi osebedo kanyo endo ka chiwo sando malich miwuoro ne oganda go eko mag jo Kenya. Mabende osebedo kanyo ka chiwo sir ne kwethno endo mobalo kanyo endo kod piny owacho ma pacho kaendi. Kane loso kinde romo moyiedhi mano mane obagi kod oganda go eko mowuok e dhoot mar Abaloya. Natembea yuwak ka yango kanyo eko ni thoth johera mag gi osebedo kanyo eko ka chiwo ng'ur margi e kit sanda mabende gisebedo ka gikale kata badho mager magibedo ka gikale kinde duto magiwuok oko e seyo sirikal kotenore kod weche go eko mabende mulo ngima oganda jo Kenya. Hawa jamaa wamekuwa wanashika watu yangu, walianza kusema kwamba wanatafuta criminal gangs. Tukawa mimi niliwaambia mimi nilikuwa regional commissioner, naelewa mambo ya security vizuri. Mkitaka kushika wahalifu, maana kila jamii hata hapa Kapomboi kuna wahalifu wanasumbua watu kidogo kidogo. Pitia kwa wazee hapa, wazee wa mitaa kina chief atawaambia huyu kijana sio mzuri. Mkimtoa huyo kijana aenda apitie kotini, afanye kesi, akipatikana na hatia afungwe huko. Lakini hamwezi kuja kutafuta kijana mmoja na mnashika vijana 200. Na wakati mnashika watu mnapiga watu. Kama saa hizi wanapiga watu kweli kweli. Hiyo sheria ya kupiga watu mnatoa wapi? Read the law. Ile msako ambayo imekuja hapa sio tena mambo ya kutafuta wahalifu. Is political. Warango weche geko mag yiero mabende notime kar chung'o bura ndo Maimuru Adekir kama yudo kanyo ni David Ketere mano wuok kaka jaloch kod kono mbulu maromo kanyo 18 260 to kod 6 kendo noyombo kanyo Vincent Kibet Rotich marwan but siasa ndo mar DCP mabende noyudo kanyo kono mbulu maromo kanyo 760 Iparo kanyo koni komod bura ndo mar Emuru Adekir nodong' thuolo e dwe mar 2 mar higani endi mar 2026 tok kane Johana Ngeno ne owito ngimane e masira makoch ma otimore e kod kalapapla. Election which was held on 14th May 2026. These are the tabulated results as captured in Form 35P. In Emuru Adekir, for this by-election, we have 44,353 registered voters. And the following is the breakdown of the votes of the 5 candidates who participated in this by-election. Jerono Desma of PNU garnered 080. She got 80 votes. David Kipsang Ketel of UDA garnered 18,266 votes. Gideon Koech of National Vision Party of Kenya garnered votes 190. Kiprono Rotich of RLP Party garnered votes, a total votes of 62 votes. Vincent Kipeti Rotich of DCP Party garnered 10,760 votes. Yes, thank you so much. Nafurahi sana kwa hii ushindi nimepata leo. Nafurahi sana kwa hii ushindi nimepata siku ya leo. In fact, there's been a very long journey. I started contesting way back in 2013. I think this was my 4th time contesting.
And I really thank God for giving me this chance today to lead the people of Emurua Dikir. In fact, I know you have asked about what I'll do for the Emurua Dikir. To be very sincere, Emurua Dikir, as you have seen, I know you move around the constantly today. I'm going to inherit a very poor road network in Emurua Dikir, which is Gavana ma kaunti ma Nyamira Amos Nyaribo yango kanyo eko ni obiro golo tich jochiw thieth mane kaunti no ma ok osebedo kanyo ka kaunti gi e yone ndo ma owinjore. Nyaribo mane loso kinde nyasi mar yawa yanga kar rith moro matin e kar chungo do bura ndo ma Kitutu Masaba yango kanyo eko ni osebedo kanyo ko edo ng'ur ko wuok kuom jopiny ma yango ni jochiw thieth mane alwora mane kaunti no ma Nyamira osebedo kanyo ka jwang'o ngima jotuo e gino mosekelo thoe mang'eny e kaunti ndo ma Nyamira. Nyaribo yango kanye kone biro kao kang mager njo thieth makamano kendo bende no singo kanye kone omenda mathoth oseket tenge mar ng'iyo yedhe e kuonde thieth duto mane kaunti ndo ma Nyamira. Moja, isn't it? Lakini leo nimewatolea onyo kwa sababu wamepokea madawa. Wasipopatikana kwa kazi na wanatakikana kuwa huko, itaweka hao gharama. Hiyo ndio nimesema. Na mambo ya madawa kuanzia leo, juzi ni launch fund. Hiyo fund tutakuwa tunaongeza pesa kwa fund. Na hakuna wakati tutakuwa bila madawa. Ya kwanza tuliweka milioni 100. Mwezi huu tutaweka au June tutaweka milioni 200. So hiyo itakuwa revolving fund. Kwa hivyo hatutakuwa na kosa madawa at any given time. Zokanya section ndo mar tuk e county ma Kisumu golo patgi kutumre kanyo ndo kod meto mar nengo modhi e pacho kaendi ka negi loso giango kanyo ni meto e nengo maket kod magweko koro biro mana medo ngima dhi ngas mamalo malich mayuoro gikwayo kanyo ker ma pacho kaendi migosi William Ruto mondo koyie to rangi kanyo ndo kod wag mamuolo mondo yedok piny nengo ge ko mag mauta mabende ne oidho otieno manyoro giwacho kanyo e koni ka okotim kamano to sectors mathoth pacho kaendi kidek rumbore piny. My naitwa Sami Ochieng. Ni mkazi wa Kisumu. Na sijafurahia hii mambo ya mafuta kupanda na gharama ya maisha kupanda. Ombi langu ya kwamba niambie Rais Ruto angalie majukumu ile alitekeleza kwa manifesto yake. Mimi ningeomba kusema na mniwaambie ya kwamba hii maisha imepanda sana kulingana hata yeye ni rais wa 5. Lakini haijakuwa hivi. Sisi kama watu wa kitambo wenye wamekuwa hii Kenya, hatujafurahi. Iko very abnormal. Uono wasewinje matek no achikano land gini gotieno ni omede mafuta gi siling maloma 46. Sano chopo kuma mafuta gi moro siling 246. Omiyo watich matek gi kastembe wa mwatingo no achiko kinyi sane chuno ni mondo mimed bei ne customer to customer medo ne bino e machake yuak kaka ngima tek kode ko gine late to joma ne nie sirikal mana nie opposition mana pingo ga sasa mana gimoro idho Kenya ka e masani omi thuolo manie dokeno to giginyore to gimamora ni pinyo ling koro kala nyiso ne raia ni en ngas midwa no tiyo makanga to chopo mondo wiye wil ni en manyo chung mondo tete raia ni ka gini makoro ginyalo kawo be ging'awo kumo pok no bede e Kenya ka kata ndalo mana fuel no lal e Kenya mzima to bedo no matek kendo sani fuel omed gi siling 46 ewi diesel nikech tuk tiyo gi diesel thoth tuk matiyo gi diesel to oseinyowa nikech customers mwating'o gin joma ni piny gin ng'ama wuok kadhi waro gik moko Kibuye en ng'ama wuotho ohanda Swekra ng'ama uso mana pi siling 10 mage customer mwating'o ka kori beni ng'iyo to ere kaka dang' amed ne ng'ama chalo kama dier obendo chandre ma kaka chandora koro wawacho ni gima sirikal timo ni to ko winjore ani nyaka koro sirikal ng'i koka ginyalo konyo wan nikech koro sani ma sirikal moro gocho negi waonge yweyo kata nyithindo ma wan godo koro ok wang'e ni gibiro chopo nade school fees gimedo idhi sekta mar mafuta gimedo nyanya ma siling 20 omedi koro kitungu omedi wadhi tiyo gi kitungu koso
Tend sirikal mamalo kaachiel kod tend sirikand kaunti nendo ma Siaya gikone to koro chogo kanyo komiti makoro biro chiwo lesen magayo kanyo chenrogo eko mag kunyo mula e kaunti no. Magi bende koro timore e tok ji adek ne wito ngimagi e dag kunyo mula moro bende yudore e kaunti nendo ma Siaya. Opiyo Wandayi mane loso kindego eko ma bende ne odhi goyo ocholo moso mage makende ne familia ma jogi noyudo hinyruok e masira maket kod mano. Oyango ni komiti no endo biro chiwo lesen ma bende koro biro tego kendo biro gayo kanyo chenrogo eko mag kunyo mula e kaunti nendo ma Siaya. Jana tulijadiliana kiundani sana na mwenzangu waziri wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, na leo hii vile vile tumejadiliana sana na mwenzangu waziri ambaye anasimamia mambo ya mining na blue economy Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na tumekubaliana ya kwamba mimi nikifika hapa nitakuwa naleta salamu za rambirambi kwa niaba yangu na wenzangu na kwa niaba ya serikali kuu kwa jumla. Tumesema poleni sana kwa hivi vifo ambavyo zimetokea kutokana na kazi hii ya uchimbaji ya migodi. La pili, nataka nisisitize yale ambayo yamesemwa tayari na mwenzangu mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Gideon Ochanda, ya kwamba hii ndio njia moja ya wananchi wa eneo hili kupata mapato, si ndio? Yes. Na sisi kama serikali kuu tunatambua ya kwamba hii ni kazi ambayo inawezesha watu wetu kupata fedha ili waweze kujimudu, na kwa hivyo kulingana na sheria iliyoko ya Mining Act na regulations, inatakikana hii process au hii biashara iwe regulated. Na kwa hivyo serikali imechukua hatua ya kwanza ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Siaya kuweka ile kamati inaitwa licensing committee ambaye mwenyekiti wake ametoka kwa county government. Nataka kuhimiza hiyo kamiti ya licensing ifanye juu chini, ifanye haraka iwezekanavyo, license hawa wenzetu ili tujue ni watu gani, ni watu wangapi ambao wanajihusisha na hii biashara, na ifanye guidance kabambe ili maafa kama haya yasije yanatokea tena. Weche mamoko kanyo tendari tamar county nendo ma Homa Bay dinyi me kod timu kanyo nonro kutenore kanyo kod monja mabende no monjo japuonj maduong mar skul no endo mar AMG madore kar chungor bura nendo ma Mbeta. Monjo makamano time kinde romo mano kelo kanyakala jopuonjre kaachiel to kod jonyuola. Kalore kanyo kod manager mar skul no endo kanyo Migosi John Amolo oyango kanyo na tije maket kod mago bende timo monja bila no japuonj no gin apisas goeko matiyo machiegni kod tend sirikand county mar Homa Bay. Jalup Commissioner Peter Mutiso kod tim maket kod mano ka koro kwayo mondo kaunti ma Homa Bay oket lwete mapiyo piyo timo nonro e monjo maket kod mano. Why that had to happen. So after coercing the secretary that the issue they had at hand was an emergency and they had to be attended to, maybe according to their thinking, they were supposed to be given preferential treatment. The secretary came in and I rejected their request and told the secretary to kindly inform them that they wait. I finished with the client whom they found seated in the visitor's desk before I could allow them in. Now, at this point in time, they objected that, and where I sit as the institution's manager and the secretary's desk, you can overhear the conversation maybe that is going on. So I overheard them demanding that, being a government agency, they can't take more than 10 minutes in any institution. And therefore, I had to stop all that I was doing to attend to them. Now, when the secretary brought back the information to me, I vehemently rejected that, and I said due process must be followed. They give me time. I finish with the client whom they found already being attended to, then I shall usher them in. At that point in time, coincidentally, my head of institution, Bwana Joseph, also from class, got into the office, though through the other door, and found actually when the tension was now already escalating. So I called the secretary, the HOI, to kindly go and listen to them, and if it was an issue that they could actually sort at their level, then that would be okay because I was still held up.
And the attempt of the HOI was also rejected. And at this point, they attempted to storm into the office by force, an attempt which the HOI rejected with fierce force, and actually managed to lock the door and went with them outside actually to listen to their grievance. That was so pressing that they couldn't wait and follow the due procedure. At this point, the leader of that team ordered the county council askaris to arrest the head of the institution for reasons maybe best known to them. It's at this point that the head of the institution rejected this kind of attempt. And while all this was going on, unfortunately, it happened in the glare camera. And the parents who had come for the meeting saw the chronology of all these events unfolding a person. Reason being, the issue they had was compliance, and this person who was to come in is the person actually with the system to check issues to do with compliance. So when I ushered them into the office, the lady was kind of remorseful, but already the damage was controlled. So when I sat them down, I kindly request them to bring their petition, whatever it is that they had. At this point is when now I got to learn that they were out to check compliance certificates for the levies that the schools and every other business is supposed to pay. And in this case, they narrowed down to single business permit, rather known as SBP. We as a team condemn it. We are saying that due process must be followed all the time. And even if the school people may think is private, the learners here are not private. The teachers here are also registered with the Teachers Service Commission, which means they are not private. The building may be private. And therefore, we are calling for the handling of our teachers with a lot of decorum. We are saying that the county government must bring these people to book. So by those guys storming the institution and roughing up a teacher, a HOI, that in itself, they were trying to cause chaos because the learners in this institution regard Mwalimu as their father. It's just simple as that. That today people can come to your home, then they rough a father. We condemn this act in the strongest term possible. The right process would have been that the officers that were concerned with the compliance with the revenue would have paid a courtesy call to the office, because we don't encourage any form of armed persons or militant persons or officers to be visiting learning institutions. It's very different how we handle learning institutions. And should there have been no cooperation, management letters do suffice. You write a management letter to the institution, but copy to direct education. That will sort everything. Jodongluo makano e kar chung'o bura manyando e kaunti nini ma Kisumu kotene gi kanyo kod jagoro margi Jaduong' Bernard okoro to osiro yango siro margi ne wuodegi kendo ne jad bura ma Kisumu Central Laktar Joshua Oron eng'wela rokom gavana ma kaunti nini ma Kisumu yiero mabiro timo e higa mar 2020 to kod 7 bende gi yango kanyo e ko Jaduong' Patrick Ouya kaka patron margi margi mar Luo Council of Elders e kar dak lwendo makano. Jaduong' Bernard Del, majagoro, Luo Council of Elders makano duto. Kawuono wachokore abalaka, kawan go gache makano, to gi council members makano. Wabiro mondo wawachi kendo wayiedhi Patrick Lumumba Ouya kaka patron mar Luo Council mar Elders Kano chapter. Mar ariyo, wabiro ndalo moko ne wasebiro ka mane wawacho ni wan bang' Dr. Oron. Kawuono wabiro to reaffirm chung'wa gi Dr. Oron ni mane kama wantie kendo mane kaka wadhi time. Mar adek, wa appeal ne elders duto to gi community mar Kano ni mondo gima elders neno ni gimbe gi luwa mondo gi support Dr. Oron. Wan bang' Oron to jomosea mose dhi kuonde camps mamoko bende wakwayo mondo giduogi
mondo wabed gimoro achiel kaka oganda mar Kano. Jogo madwa wuok mondo gidwar ombulu nyithind Kano, waonge kodgi gi wach. Wa respect gi nikech gin nyithindwa kendo wan ema wanyuologi. Mak mana e sani mwadhi dwaro gavana ni to wadwa duto omojo Kano biro dhi ne Dr. Oron. Jodak e kaunti ma Migori ahinya to kuonde chung'o bura dek motimo kanyo mano Manyatike, Suna West kachiel kod Kuria East dhi nyime kanyo ndo kod yudo puonj mopogore opogore e wi kit kaka inyalo rito leno endo mar punda. Puonj maket kod mano endo weyo koseyaw kanyo jopith mag punda mathoth ka koro giyango kanyo e koyore be bende koro gibiro rito godo punda kachiel kod chiemo mowinjore bene punda chamo. Riwruok mar Ripple Effect bende koro okelo puonj mong'ith wi kaka irito punda kachiel kod yore go kumeno bende tiyo godo kod leno endo mar punda. Na vile tulisamani tulikuwa na hizi na punda lakini hatukutunza punda, na sasa hii kulingana na mafunzo tunajua vile tukirudi nyumbani tunaweza tunza punda. Enyewe samani hatukuchukua punda kama mnyama muhimu. Ndio tulikuwa tu tunajua ng'ombe ndio mnyama ambao tunaweza tunza vizuri, kwa maana ng'ombe tulikuwa tunaona unaweza badilisha na mke. Naye laini punda naye unaweza lima naye kama ng'ombe. Kama una ng'ombe unaweza funga punda kwa joke na uweke jembe na uende naye shambani. Hapo awali punda tuliwawacha tu, hatukuwa tumewatunza vizuri. Tulikuwa tunaona kama ng'ombe is the best than punda. Lakini Ripple Effect imetufunua macho, tumepata kama punda is the best. Sababu punda iko na faida nyingi hata kushinda ng'ombe. Punda inaweza leta chakula ilishe ng'ombe, na ng'ombe iwezi beba chakula kwa mgongo ilishe punda. Punda inaweza leta maji ng'ombe ikunywe, na ng'ombe iwezi beba maji punda ikunywe. Lakini kwa sasa kwa ile masomo ambayo tumepata, tumeona punda ni kitu muhimu sana, kwa maana punda inasalisha boma. Watoto wanakula, watoto wasome kwa ajili ya punda. Na ya tatu, tumesoma mpaka tumejua punda inaweza fanya ufuge hata mifugo, kwa maana punda unaweza leta naye maji, punda unaweza somba naye mahindi kutoka kwa shamba. Sasa tumegundua kwamba punda is the best. Na kwa saa hii tumefunguka macho, tutatunza punda vizuri, na tumejifunza punda ngozi yake ni nyepesi. Mvua ikimnyeshea inakaa haitiririki kama ya ng'ombe. Sasa ikibeba mzigo inapata kama ile ngozi yake iko na maji, ndio maana punda iko na vidonda. Na tumejifunza hapo punda lazima tuijengee sedi mahali ambapo inakaa wakati mvua inanyesha. Na tumejifunza tulise punda vile tunalisha ng'ombe. Wengine punda inarandaranda hata kwa town. Bora alimaliza kazi yake, hataki kujua imeenda wapi. Ana aja na punda saa ya kazi, na vile punda inakula hajui. Tumefunzwa tutunze punda vizuri, punda pia itutunze. Lazima tutibu punda jinsi tunatibu ng'ombe. Lazima tuoshe punda jinsi tunaosha ng'ombe. Lazima tufanyie punda deworming baada ya 3 months vile tunafanyia mifugo zingine. Ili punda naye awe tu sawa sawa na mifugo zingine, na inatupea mapato zaidi hata kusinda hizi zingine. Tunajua vile tunaliza kutengenezea mahali pa kukula, kutengenezea ile mtandiko hata tukibeba naye msigo. Weche mamoko en riwruok jodong luo bade ndo maseme koro wuok oko malich wuok oko ka gikwedo kit tulo mabende osebedo kanyo kaneno ahinya to kinde rombe mag liete pacho kaende gikwedo malich mokalo koko mano neno e kinde nyasi mar ik mar jaduong' Eliud Nyikal mano bende mane wuod jaod bura maseme mano kanyo migosi James Wambura Nyikal Jodongo koko tele gi kanyo kod Henry Ochieng okwedo malich mokalo moko kuom josiasa mabende osebedo kanyo katiyo kod rowere e nyayo tulogo eko kuondego eko mabende bagel mag liete kata mago eko mag siasa. Felogo Bliss miwalera matut. Kane gitwak e kinde romo mane gibedo godo, jodongo go nodiro lwetgi mager mokalo ne tulo makamano. Ka gitudo seneta ma Kisumu, Profesa Tom Ojenda, gi chapni mano nenore e kinde iko mar wuon jaod bura maseme Dr. James Wambura Nyikal, ma en wuod Eliud Nyikal. Ne giwacho ni jasiasa no nonyiso kido marach e tiyo gi rawere e rocho nyasi mar ikono. To ng'ama noa oko ma en jasiasa manobiro gi guns nyithindo mwanyuolo nibiro ketho godo liend
wuon Dr. Eliud Nyikal ne okomorowa, nokuodo wi MP marwa e anda Kisumu County. Wakwedo mano nikech mano ok timre Gathurwa ka, nyocha notimre to ne rachnwa. Nochuno Dr. Nyikal mondo luong Senator Ojienda gi nyinge ni ibiro gi jogi gikelo koko to gitami kweyo. Mana keto kaka ranyisi mondo kik watim gik makamago kendo. Bende ne giywak ni Profesa Tom Ojienda notamo moko kuom josiasa mide Oloso kanyakla gi ker mar jodong Luo Jaduong' Odungi Randa. Gino notimore manokuodo wiwa gi jodong Luo ma ker marwa Odungi Randa gi jalupne James Ayaga. Nokowuoyo, nokochiwo speech nikech koko gi lweny manokwang'e kumoaye. Nokomorowa ka jotendwa moritowa okowuoyo. Jodongo noa kanyo kokuya kuya. To James Wambura Nyikal en ng'ama waluore semeka, MP marwa Dr. Wambura Nyikal. Kane wadhi ywago wuongi, nonego wamiye respect makende gi kaka chenro maseme nosebet. Gikwayo josiasa mondo koro ni onyis luor makende liete kendo thegre gi siasa mag nyaya thuwe ahinya to nyasi mag kuyo, to kar mano to gibag siasa mekgi e kuonde mowinjore. Adwa ni mondo awachi ni liete betie kata Thurwa ka kata kamoro, to ber kaliel ni kamoro to joma goyo siasa bire gi kwe. Agri chiungo molo alje chungwa jo Kristo e kanisa maro wachung ni kwe. Wang'e ni wan gi jowadwa ma jochungwa ma jochungwa moro e parliament, wan gi moro kaka senate, wan go reps ka gin gi wach magidwa wacho gi ka pap kamoro gidhi gilos gi jopiny kama kaka e chieng'no mano koro ni docket margi wabedo wend gi chieng'no kok ber ka tho en kar kwe. Kamachielo bende ne giwuok tung' mosuo gi jadolo mar Anglikane bade ma Maseno West, Bishop Charles Ong'injo, mane giwacho ni nokotayo nyasi e yor luor kod lony. Giwacho ni jadolo no ne orem pidh anyuola kod joywak chiemb chuny kendo notiyo gi thuolo no mane roko ne sirikal kod jotelo gino magin kaka jodong Luo manyakach nok gikawo e yo mayot. Mano gikwayo jotend kanise ma pacho ka mondo koro ni omany kuonde malong'o iketo sirikal tesre mok tiyo kod kuonde chokruok mag liete. Kanisa chieng' ma waiko ng'ato to dwaher mondo odwok chuny joma nigi chandruok go gi kwe, mok ni ka wadhi iko to seche no wadwokre gi josiasa yom gi, onego wakwergi kwa luongo press conference. Kowuok e kaunti ma Kisumu ne Kala TV and Felogo Bliss Ochieng'. Lipod no mar Felo bende makoro kela giko mar miweche manyien kijenendi mar diero odiochieng' asingo mar bedo kodi kumalo kanya sa 10 ma midhiambo kama bende biro miweche manyien kijenendi mar podho chieng' e yunendo machuok. Uriti masani nyinga Tracy Ouma.